wananchi wa Busia kwamba tutapata suluhu. Jatend Migago mar jolweny Aden Duale omedo jiwo ni gedo mar chenro mar Lapset biro dhi nyime kata doko ni kweth njore mar Shabaab buogo timo monj. Kano lose boma ma Garissa e nyasi mar Arambe. Duale wacho ni sirkal biro medo kwan jolweny mag KDF marito chenro go mago mag Lapset kochakore jumani. Bendo jiwo jotelo mawuok e gwengego ma bende njore geto mondo olos e duol achiel. Duale omedo wacho ni sirkal mano mar Kenya tiyo kanyakla gi piny Amerika mar kedo gi jonjore mago mag Shabaab kuom golo puonj ne jolweny mag KDF. كانوا يدفنون بناتهم. Kuanzia Boni Forest, Lamu mpaka BP2 wa Mandera, sisi hatuwezi kubali Al-Shabaab akujiangie. Na kama wanafikiri hii barabara ya Lapset kutoka Lamu Port inapitia Ijara, inapitia Fafi, inaenda paka Isiolo, paka South Sudan, kama watafikiri watasimamisha, waone next week tutaweka jeshi na hiyo lami itapita hapa. Hiyo barabara hata kama tutaweka wanajeshi 1000 kulinda ule anajenga, tutaweka.